Nyaka romo gi tielo mar ariyo mar sigand Tom Mboya, wayudo kuku mar wach kaka weche ne ochalo tok wach muoch ni Tom, muoch ni Tom Mboya magina ne ochwado mowito ngimane. Jata chenro marwa Walter Nyambaga bende pakre ni thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo, medo miyowa sigana kare mar ariyo. Mano koro ibudho godong' wadgi Joseph Epekale, wuod mon mabeyo. E tielo mar ariyo mar mbaka, wakwanye mana gi kama ne opogore paro to kod sirikal mane tiyo e kindeno mane otelne kod Jomo Kenyatta. Tom Mboya ne jasiasa mondiek, gino mane kelo liet e kind sirikal to kod jogo mane ni machiegni kod piny owacho. Nitie wach ni 69 ji dhi e yiero kaka nosechan ga. Jaduong' ma koro ne ker ma Kenyatta nosebedo jalo ma tuoche gi higa goyo. Ne jaduong' ni kaka wayude en ng'ama noyie ni hike no nyalo miyo seche moko koro ok otim ang'o? Ok odhi chung' kaka ker. Sirikande ma sechego gi riwruok ne mar party ma KANU ma Tom ema ne koro jagoro be ne neno ni gibed piny giyier ng'ato. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Koro kaka osebedo kamoro amora ei sirikandwa ma sechego mar Kenya ne nitiere achiel ariyo adek ma bende nok nene Tom mano nikech Tom ne en jalo mochung' ne ratiro. Wadwa temo mondo walok chik mar Kenya. Loko chik ne en ni kibedo ni iserwako higni 42 e higa 69 inyalo chung' kaka ker. Tom ne ja 39. Hawi maber gi genruok gi hera mane en go nyaka e od bunge. Ka noter wach ni e bunge nokir oko. Joseph Thomas Mboya ne oyudo thuolo mar loso bendera bang' ne yudo muya ni Kenya ne biro yudo thuolo mar tayore kende. Koluong budho kata twak manobedo Lancaster House Conferences twak gi, Tom ne dhiye kaka jalo ma en jagoro. Ondiko to timo ang'o? Jaramogi bo dhiye kaka jakom gi mamoko ma giloso winjruok gi wakoloni kata jo Uingereza. Mogik ni tarik 1 dwe mar 6 higa 63 Kenya nobedo gi loch moro matin iluongo ni internal self government. Ka Kenyatta nobedo gimiluongo ni prime minister. Koro kanyo noyiene bedo gi lochne moro matin ma Tom bo obedo kaka omako migawo mar chike. Ma chik ni wawinjo kiwache ga ni Tom Rateng' oloso chike. Nikech ne nie bwoye kendo tiye matek. Bang'e ka Kenya dwaro gik machal kaka bendera, national anthem kata wer mwawero ni, mago Tom nigo e lwedo te. Nikech national anthem tiwacho noya piny mar Nam Chumbi, e kabila miluongo ni Pokomo nokawo wendgi moro moket. Kanyo Tom nobire gi machal kaka Justice be our shield and defender, may we dwell in unity. Bang'e bendera ni kane kelo ywaruok matin, iwacho ni jo mane Tom kedo go noluonge monyise ni Rateng' wang'e ni gini inyalo timo. Ma sani en wach ni Tom nogoro bandera ma Kenya gi mamoko. Ka Kenya go alap 64 ma Kenyatta koro obedo ker gi Jaramogi jalupne, Tom nokawo migawo mar uchumi gi mipango kata pango wuodh serikal gi kaka inyalo rite. Omiyowa mbaka kaka ne Tom owito ngimane. Koro tuo ma Tom otuo to onge, Tom ok otho tho mar tuo. Tom tho kogik 68 ka ondike kendo en e sigana maler ni tarik 5 Julai kata dwe mar 7 69 e boma ma Nairobi chieng' odira matin kaka waluonge karwa ka. Tom ne en jalo manotiye kare mar ofis. To Tom bende nobedo jalo ma sechego ne tayo club matugo mar Gor Mahia kaka patron. Koro ne dhi bedo adhula e kind Gor FC. Tom nonyiso joma noluore ni an to koro aweu ng'ato ka ng'ato oring ode nyalo timo ler, nyalo chiemo, warom. Koro Chani Pharmacy kanodonje, jaus yath ne en osiep ode. Ne gibedo gi twak machuok, bang'e Tom nowacho yath modwaro momiye. To mama ni kaka iwache nonyiso kata Tom ni aneno ng'ato ka yuoro to chal ng'ama ok ber. Ma Tom wuon tiwacho ni nonyise kata ni kuoth mosebedo ni Tom inyalo neg sa asaya. Ma mama ni be giwacho ni notemo kata ni mondo koro ogeng' dhood cha. To Tom nowacho ni aa, kedo ne mar miyo Kenya obed kama ber ni chun kata ni ngimane nyalo dhi. Koro kanowuok to noromo gi janek miluongo ni Isaac Nahashon Njenga Njoroge. Njoroge wachore ni sama Tom ne en jagoro mar KANU, ne gin vijana mek KANU kata youth miluongo ni KANU Youth. Seche moko Tom noyudo thuolo kaka nojamanyo no mokawgi kata moterogi e tiegruok moro piny mar Russia kaka miluongo ni police reservists. Koro gin joma nong'ere e gima be ji noneno gi kanyo. Koro Njenga ni nochwado Tom magina risasi 2. Kanogol Tom iringo go itere od thieth ma Nairobi Hospital, nobedo modeko matin. Kineno kata pichni maringo manokaw sechego, ineno ka gitemo reso ngimane to notamore. Koro Tom nonindo. Nindo ni nokawo thuolo malach mondo ilande ne jopiny kaluwore gi geno gi hera mane gin go kode e yore mek dongruok kata riwruok kata kwe. Koro kanoduogo lande to tulo nowuok. Tulo nowuok malich ahinya ma ne bedo ni chenro mapile kaka dhi skul, dhi e tich, dhi e tijewa mapile nok nyal bedi. Koro nochuno ni Tom nyaka niik mapiyo kaka nyalore. Nokawo ndalo machuok mondo iriemb ringre Tom mikel gi nyamburko nyaka Rusinga. Bende nitiere kuonde ma ochakie Tom Thomas Mboya? Kwachako gi e Rusinga wan gi Tom Mboya Secondary School ma tinde iluongo kata ni high school, but tinde mano norumo to gin secondary. Wan gi Tom Mboya Health Center e bathe kanyo. Wan gi skunde modhuro kata moko ochak nyinge Tom modhigo mbele. Kata e county wa ka wan gi Pehil gini, Homa Bay High School gini, Rapogi gini, Okel Asumbi gini, mana kaluwore gi jodolo ma missionaries kuma nolemego gi mang'eny. Kidhi kata ne yore taonde mwan go kata e boma gi, iyudo nying Tom kuonde mochake, kuonde romo kaka halls, estate, kuonde ma ji ojote gi mang'eny. To ok Kenya kende, nyaka kuonde colleges. Sani wan kata gi Tom Mboya University manyochak machiegni, but wasebedo ga kata gi Tom Mboya Labour College gi mamoko gidhuro. Kama ne oikie Tom oger maber, kata kamano dwaro nitiere mar bero hemkono. Mano tim ka thothne notim gi osiepe gi tudruok mane en go e piny mangima, to familia be nyaka ne bede gi duol. Koro bang' mano e yor osiepe mantie mosetimore, to nyaka koro kuma wantie ni to sirikal mar Kenya e bwo miluongo ni National Museums of Kenya osetemo ka gitemo kete mondo emko ni obed kanyo ma wachie nying tim gi kido mane Tom nigo. Jok matimo limbe ka nitiere kinde ka kinde kendo kata odieche wuok ne loka. Koro dwa jiwore ajiwa mondo ji one yore mang'eny kaka koro midwa timoni minyalo pargo Tom. Obiye wahia mabiro sani, joma be nyoni mbele ong'eye ni to jali ne en jal mane, to ere kopo mwadwa miye, nikech kopo mar Tom to ok bi rumo. Jopuonjre to chakore achaka piny miluongo ni kindergarten kata odhi nyaka moko ma koro nosetiegore mobedo gimiluongo ni scholars. Wan gi kanise, wan gi madonjo Kenya kata maa Kenya miluongo ni local tourists gi international. Wan gi riwruok mopogore opogore biro ka. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode e thuoloni duto chakruok nyaka giko. Ageno ni yudo puonjruok. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani.